machuoka 2-3-6-0-0. Facebook kacha bende anyisi ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel. Kapok adok ir welo, bende e chenro mar mbako romo pile ka pile watudre kod jofwambo magwa mar mondo mi jopiny bende ochwale duon gi kotudore kod thuon wach mwatwak e studio marwa. Okinyi ma kawuono adwani wadhi e kaunti ma Migori. Wawinja ni jo Migori wacho nang'o kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. George Juma kinyalo winja okinyi ma kawuono ka intiere kaunti ma Migori. Ichiew nade Migori kono tinyalo mana bagonwa toa kod jopiny e kaunti ma Migori. Wawinja ni to giwacho nang'o kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. Juma. Erokamano Joyce, Migori wachiew makare. En adieri ni mbaka ka otende kod weche go mag nyodo to ahinya ma ipuonjo rawere osebedo ka kelo paro ma opogore. Nitie joma bende osebedo ka rwako chenro machal koda mae. Kaka wani chenro machal koda mae nyalo konyo ahinya e kedo gor gik machal kaka landruok ma kutego mag ayaki. Kuom ranyisi kwa ng'iyo kaunti ma Migori achiel kuom counties ma rawere mathoth pod ogamo kutego mag ayaki. Kano wang'iyo lipot mar higa mar 2022 yango ni kwan rawere mano ogamo kutego mag ayaki nomedre kod 1.1% ka ipimo kod higa no malo 2021 man 0.9%. Ka bende ma osemiyo twak e yore mag neno ni rawere oyudo puonj ka tende kod nyodo osebed ka igoyo kod moko kuom jogo mosebet e okang' manyime mar kedo kod landruok mag tuoni. Kata kamano tiko machielo bende jomoko bende osebedo ka golo paro ma opogore ka otende kod chenro machal kod mae. Wang'eyo ni kinde mokalo bende nitie paro mar nywando chenro ni mar puonjo weche mag nyodo e skunde ma bende ne obedo ka kelo paro mopogore e piny Kenya. Okinyi ma kawuono nitie kod moko kuom jonyuol bende wadwa twago ng'eyo ni to gin gi paro mane bende gin owuon gisekawo thuolo mar puonjo nyithindgi mbaka ka otende kod mago mag nyodo. To sama gipuonjo gini bende gineno lokruok, bende nyithindo mopuonj wechegi bende gidongo ka ging'eyo gimonego gitim ka ipimo kod mago bende koro komi puonj machal kod mae. Kwa achiel kachiel miya kora chak twak kod achiel kuom oganda e kaunti ma Migori. Adwani mondo ichori machiegni ka. King'iyo kamera kacha adwani koni kungi yangri na in to kiseyangri tikona ne paro mar puonjo rawere wechego mag nyodo bineno ka en paro makare. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Migori, an achiel kuom janyuol kendo achiel kuom jogo mapuonjo nyithindo nyiri matindo kaka ginyalo ritore e weche mag nyodo. En paro makare puonjo nyithindwa manyiri weche mag nyodo nikech weche mag nyodo gi ema miyo nyithindo kethore kapod gitindo. Nyithindo manyiri matindo gin nyiri ma gibro temo pimo gimoro amora ma gitimo kata gimoro amora ma giwinjo gidwa ni giketie tim. Tang'o momiyo gikete tim kata obed gima rach kata obed gima ber gibro keto gigi e tim. Nyaka watim ang'o mondo waket nyithindo manyiri gi kik ket weche maricho e tim, nyaka wapuonjgi. Iwachoga ne sama kapok ichako puonji ichako nade in kaka janyuol ni chako nade ni chako puonjo nyithindi nade ang'o mani kuone mokwongo e weche mag nyodogi? Kaka nachako puonjo nyathina an chieng' moro ka wantiere ot to nyathina ng'isa ni mama ing'eni ng'ane nosechako timo sex mani ing'eni nyathino osechako go mbaka oko. Nyathino osechako go mbaka oko kendo mondo mi okoni ni nyawadgi nosechako weche mag sex matieni gisewuoye matut. Koro kanye ma klas chakorego in ang'o ming'e kuom sex? Iwinjo gimo wacho ni kaka pache en gimo ng'eyo kuom ng'ane nosechako weche mag terruok ochako nade to en weche mage ma ining'e kuom terruok to ang'o ma terruok kele kit ngima dhano. Kamane kaka nachako puonjo nyathina. Iwachoga ni ang'o miyiero inyalo puonjo nyathi weche mag nyodo? Iwacho ne age appropriate content monego ipuonj nyathi. Ang'o ming'iyo to gin ang'o moko ming'iyo ne mae monego apuonje to moko onego apuonje? E Kenya masani ok wanyal wacho ni nyathini onego puonj gima kama kata nyathini ok onego puonj gima kama. Sani watimo gimiluongo ni nyayo kaka nyithindo nyalo loko kitgi kaka gidak e piny. Kata dho wagunda wacho ni behavior change communication. Nitiere nyathi ma en jahiga 9 to en sexually active, osechako terore. Nitiere nyathi ma jahiga 16 to pod okia weche mag terruok. Koro nyaka wapuonjgi apuonja gi te. Kochakore gi higa 10 nyaka wachak puonjogi nikech chakre higa 10 nyathi ma nyako chako dhi malo. Kanyo ma koro wachako rito go ni nyathi ma nyako nego bed ni chako neno remo. To ka nyathi ma nyako osechako neno remo, onyalo timo gimoro amora. Onyalo gamo ich, onyalo yudo HIV. Koseyudo HIV onyalo yudo tuoche mag nyaye. Kata weche gi be nyalo kelo gimiluongo ni gender based violence e kind nyithindo. Koro puonjni onego wachake kapo ni nyathi osechako ibo neno nyathini kaka changes mag body ne chalo. Nyathi ma body ne respond piyo bro chako at 9 years.
kosechako at 9 years kanyo miyo chako puonjego, ichako ng'ise ni koro chakre sani inyalo yudo remo sa asaya. Kiyudo remo ang'o monego itim? Onego iritri kama, onego ibed ni ok iterri seche miyudo remo, kata kopo ni ochuno ni nyaka iterri, titerori gi ng'a? Nyaka i-protect, nikech sani nitiere nyithindo miluongo ni emancipated minors. Emancipated minors gin nyithindo ma gin sexually active. Gitimo timbe maricho, moko ibiro yudo ni osebedo gi nyithindo at 10, at 12 years, at 13 years. Mago waluongo ni emancipated minors. Koro ng'ama osebedo gi nyathi at 13 years, dong nyaka ipuonje mondo terre, kata koterore to terore terruok ma safe. Mondo kik oyud tuoche mag nyaye, to bende ong'i gimiluongo ni advances. Advances gin gik manyalo miyo ng'ato bed ni ang'o ma expose to sex, ang'o ma expose to terruok gi ng'ata ng'ata. Joma chuo masani tinde wedho gifts oko, waluongo ni values, money and gifts. Ka ang' osemiya gift moro kata nyiewna long moro matin, to dong ing'eno bo take advantage, to ka geng'o that advance, ko dwano omiya gift, nitang'ise ni an ma an go timore nade, oroma, weya gi meka ma an go gi, in mari no bed go abed. Ing'eni man already asegeng'o advance moro mane ng'ato nyalo take advantage ni nang'o, na miyi gira, koro in be nyaka ichula. To gima nyalo nyiso nyithindo manyiri ni wuonu kende manyalo miyi gimoro willingly from the heart, mana janyuol ni ma babau kende. Awinjo paro malong'o. Ito ni wuone manyami gimoro kende. Erokamano. Adani chakne gi nyingi. In kaka janyuol, be isebedo kigo mbaka e weche mag nyodo gi nyathini? An iluonga ni Frederick Love. Weche mag nyode gi weche mag gine mag kuom nyithindo, especially nyithindo manyiri, mandet niendi owinjo bed ni mine ema kawo first priority mar puonjo nyithindgi. Nikech wachni kobiro ma nyathi obedo social gi janyuolne, kata ka nyathi wuoro, in that case, to samoro nyathi nyalo kawo gino in negative way. To kok miyo ma kobedo gi nyathine piny mopuonje maber, okawe in positive direction, nikech oneno ni mama niendi wan kode chuch achiel, nyiso ni gimokona niendi en gimoriere, to en gimowinjo bed ni alu. Janyuol, koro iwacho ni mama onego kawo, to in kaka nyoto ma nyathiu, ng'omiyo in to kidwa kawo ting' machal kama, kech wan gi nyathi ma nyako, wan gi nyathi ma wuoyi. In ang'o miwacho ni miye ma nyaka kaw ting'ni? Awuo especially kuom nyathi ma nyako. Nyathi ma nyako owinjo bed ni directed to ng'ama miyo. To nyithindo ma yawuoyi, to gito to piny Kenya ka ok awinj ka kiwuoye violence mag nyithindo ma yawuoyi ahinya. Gini onindo mana kuom nyithindo manyiri. Akia nikech nyithindo manyiri gin gi weakness moro mar ni odhi mako ich to osatimore nade. To gino owinjo bed ni cool, nikech nyathi en nyathi. Kata mana nyithindo ma yawuoyi giendi, nitiere sugar mami moko malombo nyithindo ma yawuoyi gik moko matergi e weche mag terruok. To ma be nyalo miyo nyathi ma wuoyi be rom gi tuoche masani osieko giendi ma ngimane kethre. Koro puonj mar nyathi ma wuoyi to ber kabisa ka gini endi bedo directed to janyuol ma wuoyi, ng'ama baba. Be ene ko puonjo nyathine to nyalo koni wuoda magi ma kikitim. Kiromo gi miyo moro madani mondo mi tim ni weche mag sex giendi, tamri kone ni okan age mari to ambe be pod atin. Mano omiyo janyuol ma wuoyo owinjo bed ni ng'iyo nyathine ma jawuoyi kabisa. To nyathi ma nyako to aneno ni en specific ne ng'ama miyo, mondo miyo mondo direct nyathi. Koko directe to nyathino nyalo dhi astray. Erokamano kuom paro machal kod mano. Inyalo winjo ka jonyuol moko kuomgi osekawo chendo mar twak kod nyithindgi e wechego mag nyodo, ka bende moko bende wacho ni mathoth pod onego tim mar ng'iyo ni to ang'o ma ipuonjo nyithindo ma nyirigi kata nyithindo ma chuogi mondo gibed jogo bende koro ng'eyo weche mag nyodo ma bende koro nyalo konyogi e gamo tuoche mopogore opogore. Kowuok e kaunti ma Migori koro ateri nyaka e kaunti ma Mombasa, kama bende nyawada Joja oko koro nitiere ma bende mi mathoth kawo tende kod twak ma kawuono.